Yaure nyakwara moga jwang eno kiny maber kendo marome cheno mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 11 dwe no mar abich higa mar 2021 marwake chenro ni nyinga Chris Owino. Mokwongo akawo thuolo ni mar oro puoch kod pak ne jopuonjre duto ma jo klas 12 mane otimo penj maduong' mar KCSE higani. Puoch kod pak dhi ne jopuonjre mane otimo maber e penj mar KCSE kaachiel kod mago mane ok otimo maber nikech ma ok en giko mar ngima. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni the best of the best, the best of the best. Jopuonjre mane otimo maber mogik e penj maduong' mar jo klas 12 KCSE ma higani mane olando duoko mare kod jatend migawo mar somo ngire George Magoha odiochieng' manyoro, ka japuonjre mane otimo maber mogik iluongo ni Wanjala Robinson Simiyu mar Murang'a High School ema ne otelo kata ne otimo maber mogik kuom jopuonjre duto ma jo klas 12 mane otimo penj maduong' mar KCSE. Japuonjre maber mogik mane oland kod jatend migawo mar somo duoko mar KCSE ma higani iluongo ni Wanjala Simiyu Robinson ma somo e skund yowuoyi ma Murang'a High School. Ne oluwe kod Alan Wasonga Udoma mane nyathi maber mar ariyo e penj maduong' mar KCSE. Alan Wasonga wuok e kar dak ma Kibra. Puoch kod pak ne jo kar dak ma Kibra kaachiel kod Alan kod anyuola mare kuom ting'o Kibra malo e penj maduong' mar KCSE. Alan Wasonga mane obedo namba 2 e thuolo mar e penj maduong' mar KCSE somo e skund yowuoyi ma Agoro Sare mano e Homa Bay County. Puoch gi pak ne Wesonga Simiyu Robinson mar Kenya High mane obedo japuonjre maber mogik kaachiel kod Alan Wasonga Udoma mar Agoro Sare High School mano e gwenge mag Homa Bay County. Alan ni en nyathi ma kane iwinjo story mare ne osomo nyaka e cho e kinde mane olor skunde kalore kod tuo mar COVID-19 nikech ne owacho ni min gi ne light kata ler mar stima ne tamo min gi nindo, koro ne chune ni odhi osom e cho e kar dak ma Kibira. Koro puoch kod pak ne jopuonjre duto ma ok e kar dak ma Kibira kaachiel kod jopuonjre mag Agoro Sare High School. Uting'o nyingwa malo, waduokonu erokamano kendo wapuoyo jopuonjre duto mawuok Luo Nyanza mawuok e kar dak ma Kibira kaachiel kod Kenya mangima mane otimo maber e penj mar KCSE. Namba 3 ne en nyadende miluongo ni Terer, ka japuonjre maber ne otimo maber iluongo ni Kenneth Oranga mar Kapsabet Boys kaachiel kod Henry Madaga mar Maranda High School. Kuom skunde mane otimo maber mogik e penj maduong' mar KCSE en Kenya High. Kenya High en achiel kuom skunde mane otimo maber e penj maduong' mar KCSE kaachiel kod Kapsabet Boys, Agoro Sare, Rapogi Boys kaachiel kod Maranda. Magi moko kuom skunde mane otimo maber nyaka Alliance High School. Mano en duoko mane oland kod jatend migawo mar somo ngire George Magoha. Ka skunde mabeyo mane otimo maber kata skunde mag sekondar mane otimo maber e penj maduong' mar KCSE ma higani ne en Murang'a High School, Alliance, Kenya High, St. Joseph Rapogi, Agoro Sare kaachiel kod Maranda High School. Ito oboke mar ariyo loso ewi Kenya High kaachiel kod Alliance, mago skunde ma iwacho ni gin thuondi mag weche mag somo e kinde mokalo, kata kamano ne gichier kendo thuondi mag somo e skunde ma pacho kae ne ochier kendo e duoko mar penj maduong' mar KCSE. Thuondi mag somo e pacho kae mane ok osebedo katimo duoko maber gin Kenya High kaachiel kod Alliance mane ochier kendo ne oyudo duoko maber e penj maduong' mar KCSE mane oland odiochieng' manyoro. Puoch kod pak ne Kenya High kaachiel kod Alliance High School nyaka kod Agoro Sare kaachiel kod St. Joseph Rapogi. Ito oboke mar 4 loso ewi japuonjre mane otimo maber mogik e pacho kae mano Simiyu Wanjala Robinson Simiyu mane owacho ni ne en kod geno mar timo maber e penj maduong' mar KCSE, kata kamano ok ogeno ni nyalo dhi bedo japuonj maber mogik e pacho kae. Puoch kod pak dhi ne Robinson Wanjala Simiyu mano japuonjre maber
mane otimo penj kata mane okawo thuolo mokwongo e penj maduong' mar KCSE e pacho kae iluonge ni Robinson Wanjala Simiyu mar Murang'a High School, mane obedo japuonjre maber mogik e penj maduong' mar KCSE ma higani. Ito oboke mar abich, kwan jopuonjre madhi riwore kod mbalariany e pacho kae ne omedore ka jopuonjre maromo 600,000 dhi riwore kod kar tiegruok mag Vocational Training Institutes e kinde ma jopuonjre mamoko maromo 17,000 dhi riwore kod ute mag mbalariany ka university e pacho kae. Ito oboke mar 6 nyaka mar 7 loso ewi jopuonjre mane otimo maber e penj maduong' mar KCSE ma higa nyalo nyiewo. Ito oboke ni mondo ine jopuonjre mane oyudo A plain e penj maduong' mar KCSE ma higani. Ito oboke mar 9 nyaka ito oboke mar 8, ito oboke mar 10 pod loso mane e duoko mag KCSE kama jopuonjre mane otimo marach e penj maduong' mar KCPE, mano penj mar joklas 8, ne otimo maber e penj maduong' mar KCSE. Iwacho ni jopuonjre mane ok otimo maber e penj gi mar KCPE ne oduogo timo maber e penj mar KCSE e duoko mane olando odiochieng' manyoro. Ogai mar ODM Raila Odinga bende ne otimo twak kod Senator Masia James Agri Bob Orengo, Laktar Otiende Amollo mano jaod bura mar Rarieda kaachiel kod Wycliffe Ambeso Oparanya odiochieng' manyoro. Weche mag ohala kawuono oboke mar Daily Nation pek nyowuoyo oting'o weche mag ohala motimo Cathedral. Ito oboke mar 2, oboke mar 2 en oboke mar The Standard. Thor mar wach nyimo oboke mar The Standard en Return of the Giants. Return of the Giants. Skunde kata thuondi mag weche mag somo e pacho kae mosebedo ka ok tim maber e penj maduong' mar KCSE ne ochiero odiochieng' manyoro kendo yudo duoko makare e penj maduong' mar joklas 12 KCSE. Skunde kata thuondi mag somo e pacho kae kaka Kapsabet Boys, Kenya High Alliance, magi thuondi mag somo mosebedo ka ok tim maber e kinde mokalo. Kata kamano ne gitimo maber e penj maduong' mar joklas 12 KCSE mane ogol duoko mare odiochieng' manyoro, kama japuonjre maber mogik e pacho kae en Robinson Wanjala Simiyu mar Murang'a High School ema ne obedo japuonjre maber mogik. Namba 2 ne en Wesonga Alan Udoma mar Agoro Sare e Homa Bay County kendo owuok e kar dak ma Kibera. Namba 3 ne en Esther Wachuchu mar Kenya High. Namba 4 Kimunye Dennis mar Alliance. Ne wan kod Sharon Terer bende mar Kenya High, Kenneth Oranga mar Kapsabet Boys, Henry Madaga mar Maranda High School mano Siaya County. Ne wan kod Pile George mar Kapsabet Boys, Patience Chepkorir mar Kenya High, Musomba Edith mar Machakos Girls. Magi moko kuom jopuonjre mane otimo maber e penj maduong' mar KCSE. Ito oboke mar 3 lose miyo moro mane odok timo penj maduong' mar joklas 12 KCSE kata odoko ni ne osenyuome kendo notimo maber boyudo B+ mano university material. Iluonge ni Purity Nkatha mane otimo penj mare e Mugomoni High School, Tharaka Nithi County. Odhi timo penj ka osekende kata osenyuome, kata kamano otimo maber boyudo grade mar B+. Ito oboke mar 4 thuondi mag weche somo e pacho kae mosebedo ka ok tim maber ne otimo maber e penj maduong' mar KCSE mano Alliance High School, Kenya High kaachiel kod Kapsabet Boys e kind mamoko. Ito oboke mar 6 japuonjre maber mogik e penj maduong' mar joklas 12 mano Wanjala Robinson Simiyu owacho ne otiyo kod lony manyasani kata internet e dhi nyime kod somo e kinde mane jopuonjre nie pacho. Ito oboke mar 7 jopuonjre mane ne ok otimo maber e penj maduong' mar KCPE ne oyudo duoko makare madhi university e penj mar KCSE. Mano koro wanyiso jonyuol, nyathini ka ok otimo maber e KCPE mano ok e giko maisha. Waneno ka jopuonjre mane otimo marach e KCPE noduogo timo maber e KCSE. Puoch gi pak ne jopuonjre duto mane oyudo duoko makare kaachiel kod mago mane ok oyudo duoko makare. Ito oboke mar 8 jopuonjre maromo 287, jopuonjre maromo 287 mane otud kod weche mag kwalo kuo mar penj ne ok oyudo duoko gi kendo duoko margi ok dhi gol. Ito oboke mar 10 loso pod ewi
skund sekondar mar Shimolateo mano e gwenge makadho wadh nam chumbi gin achiel kuom skunde ma ok osebedo ka iro duoko maber e kinde mokalo, kata kamano ne giro duoko maber e gwenge mag coastal Kenya kata e gwenge makadho wadh nam chumbi. Kapsabet Boys kaachiel kod Kabarak high schools notimo maber e piny maduong' mar KCC gwenge mag Hoho mar Okak, ka skunde mag mawuok e Kenya madiere ka Kenya High kaachiel kod Alliance bende noyudo duoko makare. E kaunti ma Siaya kata e Luo Nyanza, skunde manotimo maber e Luo Nyanza wan kod Maranda mano Siaya ka Baba, St Joseph Rapogi kaachiel kod Agoro Sare. Magi moko kuom skunde mane otimo maber e gwenge mag Nyanza. Maranda High School, St Joseph Rapogi kaachiel kod Agoro Sare. Puoch kod pak ne jopuonjre kaachiel kod jonyuol nyaka jopuonj mag Maranda High School, Agoro Sare kaachiel kod St Joseph Rapogi kuom ting'o nying Luo Nyanza malo. Weche mag siasa, ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod Senator James Agri Bob Orengo, jaod bura Otiende Amolo, Wycliffe Oparanya kaachiel kod Charity Ngilu odiochieng' manyoro. Weche tuke pod loso mana e wi duoko maber ma The Great Manchester United dhi nyime yudo pacho e piny e gwenge mag Uingereza kata e piny Ingereza. Oboke mogik an kod oboke ma The Star. Thor mar wache oboke ma The Star en underdogs upset giants in 2022 KCSE. Underdogs upset giants in 2020 KCSE. Underdogs upset giants in 2020 KCSE. Skunde ma ok osebedo ka ong'ere pacho kae kata skunde ma ok kod huma madongo e pacho kae ema noyudo duoko maber e piny maduong' mar KCSE. Skunde ma ok ong'ere ahinya e pacho kae ne oyudo duoko makare mar piny maduong' mar KCSE. Japuonjre mar Kenya High kaachiel kod jopuonjre moko mag Kenya High notimo maber e piny maduong' mar KCSE. Ito oboke mar ang'wen nyaka ito oboke mar abich lose wi jopuonjre ma ok e skunde ma ok ong'ere e pacho kae mane otimo maber e piny maduong' mar KCSE, kata doko ni giwuok e skunde ma ok ong'ere kendo skunde ma onge kod huma maduong' e pacho kae. Ito oboke mar abiriyo, ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod Senator James Agri Bob Orengo, Laktar Otiende Amolo kaachiel kod Wycliffe Ambesa Oparanya odiochieng' manyoro e kelo kwe e duond od bura mar ODM. E Karamogi pod waoro mana ote mag puoch kod pak ne jopuonj kaachiel kod jopuonjre mane otimo penj mar KCSE, jopuonjre mane oyudo duoko makare kaachiel kod jopuonjre mane ok oyudo duoko makare. Waoro ni puoch kod pak to moloyo skunde ma ok e Luo Nyanza, Agoro Sare, Maranda kaachiel kod St Joseph Rapogi, kaachiel kod puoch kod pak moyiedhe dhine Alan Wasonga Udoma mawuok e kar dak ma Kibira kuom ting'o malo nying jo Kibira kata odoko ni ne osomo e cho e kinde mane jopuonjre odok e pacho kaluwore kod tuo mar COVID-19. Congratulations Alan kuom ting'o nying jo Kibira malo e piny mar KCSE. Bed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.